Erokamano ahinya George Juma. Wadhi nyime kod weche manyien mag migago. Jodak e alwora ma Utange kar chung' od bura ma Kisauni Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi oresgi bang' jago mikoni jaket mwandu muko utegi e bwo arita mager mar obila. Gikoni kata bang' doho miyogi thuolo mar dhi nyime kod dak kanyo kapod buchegi dhi nyime. Jodago maomo 200 koni ne gipo mana ka tingni kod kweth rowere manomanore gi gige lweny oporo utegi kendo chako mukogi e dier otieno e bwo arita mar obila. Ni usiku tu tulifanya tayari kuona tayari watu wameshakuja. Ilikuwa hali ngumu, maanake hata watoto walikaribia kufa. Kama mimi tayari nilitaka kurepiwa, maanake hawa watu wakiingia basi hawataki kujua sima, hawataki kujua nyama, hawataki kujua mtoto wa mgongoni. Yeye anataka kufunja funja. Serikali nawaomba mtuhurumie, maanake tumechoka kabisa, tunanyanyasika, tunasikia kuumia, tumechoka. Sasa wamekuja tena usiku wa saa 8, hatujui wametoka wapi, wafanya kuona nyumba inavunjwa na wewe uko ndani, ambayo hiyo ni hatari. Kuna watoto walioumia, kuna wengi walioumia na sisi tuko hapo. Makaratasi ya watoto wamekanyaga kanyaga na yale matinga, wamechoma kila kitu. Sasa hii watoto wako wamekaa hapa. Jemeni, naomba serikali itusaidie. Sisi hatujataka kwenda kuandamana, sisi ni watu wa kupenda amani, lakini sasa ni kama serikali yataka kutuchokoza na kutia mori hawa wananchi. Na maskini akilia, tajiri atakuwa yuko mashakani. Sasa mwake nimejaribu confirm pia na bwana DC, hajui lolote liloendelea. Sasa kama DC ni chairman wa Sub County Security Committee, hana habari. Huyu mwenye kufanya haya mambo ama mwenye nguvu kuamrisha polisi na wauni kuja kupiga watu, twauliza ni nani? Wadhi e kaunti ma Bungoma kama moko kuom jodak mawuok e kaunti no koro ywago midhiero mar pi mar taka mochido magiwacho ni mola oyaye moko kuom bombe e kaunti no kendo osebedo ka nyayo tuoche makelo midhiero ahinya to ni nyithindo. Jodak gikoni kata obed ni yore olos